Koro ijiwo mondo ndikre mondo obi oyud konyo mar thieth ma okel kod duolo matayo omenda mag thieth man okumba thieth manero mar NHIF super cover. Jafamo marwa Sofisao nikod ler mathoth e wach makamaindi. Jipo makama ogol kod gavana ma kaunti no Ngire Peter Nyayo ka oyango ni omenda goeko koro nyalo konyo e thiedho tuoche mag kansa, sickle cell to kod tuoche mamoko mag remo. The first win today in the coming of the minister here was on delivery of essential cancer care. Fidelity to the Constitution of Kenya is a guiding principle of health delivery services. Article 43(1) accords every person the right to the highest attainable standard of health, and I may add, this also includes cancer care. Every Kenyan, according to Article 43(1), has a right to affordable and accessible healthcare, including cancer and any other blood disorder. Kenya is currently implementing the second National Cancer Control Strategy 2017-2022, which advocates for decentralization of cancer care, including radiotherapy, to achieve towards achievement of universal health coverage. Under the leadership of Senator Mutahi Kagwe. Kane oloso e kinde nyasi mar keto kogno e wi winjruok e kind piny owacho kod kar thieth ma Kenyatta University Hospital, duolno ero matayo omenda mag thieth mar NHIF kaachiel kod migawo mar thieth ma pacho ka mar yawo ayanga kar thieth mar Cancer Center e od thieth ma Lumumba e boma ma Kisumu. Ngire Nyong'o olero ni omenda go mag NHIF super cover biro konyo duoko chien kwan mar jogo mawito ngimagi kotenore kod tuoche mag kansa e kinde jogo ma ok nyalo yudo thieth e osiptende mag ji giwegi kaluwore kod yuto man piny. UHC is a journey, not a destination. It is the sum total of the deliberate efforts and steps taken towards ensuring every individual has access to essential health services in a manner that does not cost them to spend a lot of money from their already limited resource pocket. As Kisumu, we started this journey in 2018 and have drawn a lot of lessons in the process. Bende owacho ni tend kaunti no ero kaachiel kod riwruok mar Kisumu Urban Project tiyo matek mar neno ni oganda oyudo thieth makare koyango ni giseyaro od thieth ma Lumumba masani koro ni kod kitendni 150 mag jotuo kopogore kod kitendni 18 kende mayande yudore e od thieth no ero. The Kisumu Investors Conference, held in December 2021, opened up the county to investors within the health department, and we have already signed MOUs for the piloting of drone services for delivery of vaccines and blood products in Kisumu County and hopefully in the Lake Region Economic Bloc. Komachielo, jatend migawo mar thieth e pacho ka Migosi Mutahi Kagwe osingo ni piny owacho mamalo biro tiyo kanyakla kod tend kaunti ma Kisumu mar neno ni weche mag thieth onya e kaunti no ero ka oyango ni gibiro kelo mwandu duto mag thieth madwarore mar mondo mi weche thieth odhi makare e kaunti no ero. Kwa hivyo, I'm sure you are happy with what has been done. On my part, I want to promise the Kisumu administration that the national government will continue to support you, we will continue to work with you through the MES project. We can supply some of the equipment that this hospital requires. And working together with you, Governor, I am sure that Lumumba Hospital can even become even better than what we have seen today.
Bende okwayo apisas mag thieth mondo rit jotuo e yo makare kod hera kaachiel kod mor e kinde goeko ma gidhi manyo yore thieth e ute thieth goeko, ka okwayo jotend gwenge bende ochwal nying jogo ma onge kod nyalo mar chulo omenda mag thieth mar NHIF mondo giyud kaka ginyalo yudo thieth e yo manono. UHC is an agenda that we want to succeed in. UHC is universal health coverage. Hii hospitali iko hapa kwa sababu ya UHC. Pale tulikuwa kwa kansa, tulikuwa hapo kwa sababu ya UHC. Ile tumejenga Kenyatta National Hospital ni UHC. KU ni UHC. Mombasa ni UHC. Lolwe TV and Sophie Sao.